ratiro momiye gi chike. En ratiro ma chik omiyogi, lakini duoko mosekelo be waseneno. To gima wanga i jopiny mamiyo ji dhiga ng'any en ga agoko. To ndike Proverbs 15 ni duoko mamul kuyo ga mirima. Koro joma wuoyo gi jopiny onego wuo gi jopiny gi muolo, kendo kata ka gi raise their complaint onego duok gi muolo, nikech koduok gi maber to biro kuyo asira ma gin go. To kapod igo negi koto mi asira medore, but ng'anyo to nitie chik. Ji oseng'anyo Kenya ka, ji nochako ng'anyo kapod watindo, ji ng'awo nyaka sani. Ohala mosekelo waseneno, to gi rach mosekelo. Gimomiyo ng'anyo rach nan en ni ji tho, people lose their life. Ng'ato ka tho to tho dichiel, kinyo ochako yude kendo. To sama ng'ato tho ni joma notegemea ne ng'eny, owe fuok maduong' chien. Gini ka nitie giminyalo tim mondo kik ji dhi street, to gine monego tim mondo kony the situation. Ang'o manya tim jadolo? Awacho ni duoko mamul kuyo mirima. Koro mirimb jogi, the concerned people, yani joma nyalo wuoyo kodgi, jogi ng'anyo ne government. Kata ka ng'anyo ne church to ok ruok, lakini joma ng'anyo ne sana en sirikal. Koro ka sirikal nyalo wuoyo kodgi gi ng'uono, mondo duok mirimb gi chien, mondo piny odhi nyime, to dang' bede maber moloyo. Wakiwacho ni ne ji ochako ng'anyo kane pod utindo. Be ntiere seche mane sirikal osewuoyo gi ng'uono ne oganda, sana ka gidwaro weche motenre kod ratiro margi? Wich mane nitie chien kacha sani koro pogore gi mantie sani. Wich mane nitie chien, ng'ato ting'e dhano odak adaka e iye kucho. To sani